no los gi Judith Omondi. Wacho ni jok maruako angolo mago jok matuo. Ka wadhi nyime ni jodak e dho wath mabao e kar chung' od bura ma Seme koro onyiso luoro e wi medruok mar mahundu ma osebedo ka monjogi ahinya to e kuondegi mag ohala. Kaluwore gi jakom mar dho wath mabao Pamela Kinyi, mahundugo gin jodak makanyo mani kod tudruok kod mahundu mawuok oko mar Seme mamiyo bedonegi matek mar yudo mwandugi ma okwal. Jodak mabaogo koro cholo ywak ne sirikal moloyo to tend arita ma Seme ka giwacho ni obila mani alworano ok tim tijgi e yo makare. Kendo joma kwelo gin ma joma ong'ere ma e gweng' ka moko a oko to gitudre gi nyithindo maka koro gikwalo mag recently pok okawo juma achiel nyocha ka kwal mamoni laki mwalo ka mane walawo jokwego sa abiro otieno ma giringo to gik moko ne giweyo ma wayudo moko mane giweyo. Joma kwelo ka gin jok ma wan go ka nikech onge ng'ama nyalo a from nowhere mong'e kaka iloro dhodi gi seche miwuoke. Gin gi tudruok otudre gi ng'ama ni mabor koro kwalo kae to terone to ng'ano manyo chiro kaka koro mashinda manolalno no kwale ka gi ng'ama wan go ka to tere manyo chiro kocha. Koro ing'eni bich kaka en bich maduong' ko kwale ka motere kocha to nyalo yudo joma nyalo nyiepo kono maber. Adwa temo kwayo county government omiwa boat security, walak boat of security ma samoro accident moro timore nam kaka wachop kuro mapiyo tamoa nikech yiedhi ma wanyalo dhi rescues go problem go bedo maonge. Koro wakwayo kaka jobao mondo wakonyre gi konywa gi boat security nyalo dhi konyowa e weche mag accident mag nam.